ohingi ka mamoko yudo thieth tok masira mar mach manomuoch kogwen ma kawuono e kar dak ma Makina, Kibra. Kaluwore gi joneno, majno ne okawo ngima ji ang'wen mawuok e familia achiel. Kuom ji aboro go, ang'wen kuomgi gin nyithindo. Obila noyango ni ji madirom 20 nigi hinyruok marach, ka ji abiriyo ma ngimagi nitiere e kind akuru gasumbi oter osuptal maduong' ma Kenyatta. Gima dekel mach makamano pok oyangi, Ka komachielo, familia moro Bomet olalo nyathigi, nyithigi ariyo tok mach wang'ogi e ot ka jodak ywak ne josim mach ma kaunti no ma giwacho ni ok ochwalonegi kony moro amora. Hapo tukapoteza maisha ya watu karibu nane, ikiwa na watu wazima wanne na watoto wanne. Alafu kwa hiyo hali ya kudhibiti moto, zimamoto kweli imefika, lakini muda ambao amefika tayari moto alikuwa ishaenea zaidi. Kuna famili moja walikuwa wako kwa nyumba wote, mama na ndugu yake na watoto wawili waliungua ndani ya nyumba. Lakini naomba tu serikali tafadhali, kama ambulance kama nini hiyo zimamoto ikuwe tu hapa, hata kwa kiwanja hapa tu kwa kiwanja hapa, in case of anything ikuja. I have remained with only my holy first born child, who is 8 years, 9 years now. But the two, I have lost the two. They are youngest. With all everything that was inside the house. My certificate ya form 4, knowledge yote, kila kitu imeenda. Tulikimbia sana kutafuta wale watu wa ya county ambaye nahusiana na mambo ya moto, ndio hawa alikuja akasaidia sisi, akakuta kama moto ilikuwa kisakwisha. Watu wa kijiji ilikuwa alikuja kwa wingi akasaidia. County Government of Bomet, if you are hearing us here at Kapcheluch village, we are begging you, come and rescue these young people. Come and stand with them. Tok migawo mar somo